Chumba Murkomen lero ni Arita kwe ni kare ka pewe mag Kasarani gi Nyayo mibiro tigo ni rang'eny madwarore. Kano wuoyo kinde mane otimo limbe pewe ariyogo, Murkomen owacho ni welo mabiro chomo pachoka endi kinde ma tukego biro dhi nyime biro yudo kwe makende. Kenya kaachiel gi Uganda gi Tanzania bago tuke mag CHAN ka Kenya oseiko alap ma Kasarani gi Nyayo kaachiel gi pewe mag orako mag Police Sacco Stadium, Ulinzi Complex, Utalii Grounds gi Kasarani Annex A and B. Arita mag pewego duto nitiere bwo Migao mar Arita. To support this tournament are ready. We are also happy here at the stadium that we have very good gates, very modern gates that have been put in place that can only be accessed using the cards, and we do not expect a stampede at the gate. Jagol machon mar Bandari Brian Omondi oduogo team mar Harambee Stars mana kodong' jumbe ariyo to tuke mag CHAN chakore ayanga. Omondi